Machiegni kendo nyakurum gajwa ng'wech motisi ni Mfangano Island Run e tielo mar ariyo no bagi e gweng' ma Mauta e chula Mfangano e kar chung'od bura ma Suba North ka en ng'wech mageto choko omenda mar jolo somb jopuonjre mawuok e familia ma ok nyal mawuok e chula Mfangano. Mfangano Island Run ne ochaki higa mokalo gi patron mare Dr. Matunga kendo okelo kanyakla jong'wech mawuok e counties mopogore opogore thur kae. Tielo mar ariyo mar ng'wechno jong'wech ma oringo ka loro chula Mfangano chiegni kilomita madrom 46 dwaro mar jolo somb jopuonjre kod konyo e rito alwora ma Mfangano. Patron mar Mfangano Island Run Dr. Matunga wacho ni ne biro gi paro makamano mane onegi tieko midhiero ma jopuonjre mawuok e chula no kadhe. Run around the lake. I am so grateful, and I am going to dedicate my 72th birthday, which will be on Tuesday, to the residents of Mfangano Island. Kawune first time I ringo 42, 21 masebedo ka ringo. I trained from Dala. Koro en ma ajadhi ng'weje mondo amany support kanya yudo kata management mondo abede camp mora a train adhi mbele. Kaka biro kawuna mwa mar dhi 42, I cover 42 kilometers in 2 hours 8 minutes. To challenge ma bedo go mondo mi agige 1 hour kanyo oda bedo matek, but after 1 hour koro kanyo to denda osegonyore kura dhi adhiya. Ka giringo ng'wech ma giluoro godo Mfangano te kendo ka gisetieko koro wadwa bet kanie e nyasi mar choko pesa ne nyithindo madwaro yor konyruok e school fees.